kaka hate speech. To naneno ka Wetangula notamore ni ok nyal yie gi wachno nikech wachno nokokel kaka affidavit. Aneno ka nitie paro moro ni jogi nyaka kal kendo nyaka gikala gi thuon. An debed ni an achiel kuom jogo matimo vetting mar yawagi. Nitie wach moro mosewuok ma very strong. Ng'ata modonjo kacha ipenje ni to lernwa ni mwandu ni to rom nade. To nyaka ne gichaki mokwongo nochako gi $4 billion. $4 billion no tigeni e pesa ma counties moko yude higa. Ma dhano chamo chiegni dhano 1 million. Mano mar ng'at achiel. Ng'at mar ariyo nodonjo $700,000. Ng'at mar adek nodonjo $400,000. Machielo $200,000. To chako dok e $800,000. Dak wapenj ni kopo ni mwandu ni en $4 billion, osuru tisechulo marom nade? Nikech mine wato chulo osuru, ibed dhako modhi e chiro kod iuso kod okiuso to nyaka juogi. Yawa makoro mwandu gi en $4 billion gi. Be gisechulo osuru? To kopo ni pok gichulo osuru, to kare ok giromo mar bedo jotele Kenya ka. Ana paro ni kopogore gi weche mobete chik monego beni penjogi. Wach maduong' sani, billionaires mwaneno gi, millionaires mwaneno gi, bende gichulo osuru. To ere tiende penjo no Seneta, nikech kata ka gipenjo gi ni gi $4 billion, rise yie ni gi $4 billion mende pesa ma counties moko yudo kae. To kata ka ngidonje migawo makoro luongi neno, ok bichopo sama koro bro chope dire ka ichaki penji ni to pesa nini omedore koso dok chien. Ere tiende penjo no, nikech be mokwongo onge kata ng'ama nyalo dhi kanyo mawach ni adier owacho ni en gi $4 billion, a en $8 billion. Kata ng'ato ok nya donjo kanyo to wacho ni en $3 billion. Onge kaka yo moro amora ma ginyalo ng'iyo go ma giwach ni owacho adier kata oriambo. Ere tiende penjo ma ok ginyal gidongere penjo ni verify, ok ginyal piedho ma giwach ni ma en. Ata paro ni penjo no en penjo ma nigi nengo nikech ok wawach ni jogi ok onego bed jomoko. En mana ne gitiyo gi jochan ma gidonje telo. Ne giwacho ni sirikal gi dhi bedo sirikal mar jachan, mar mama mboga, mar japeng, mar jogo man piny. To ka koro waneno jogo ma gidwa keto malo monego bed ni tayo migawo mar sirikandni, gina millionaires gite. Jogo te mwandu gi iluongo ni dollar millionaires nikech gin $100,000 gi wiye. Penjrie ni to gin udi adi kata miera adi thurwa kocha manyalo bedo kata gi $1 million moro mobet kamoro, kata manyalo bedo kata gi 500,000 moro mobet kamoro ma ginyalo kwano ni mwandu gi. To gimomiyo onego bed ni luwo penjo no en ni kata de bed ni gi $4 billion, kendo nyalore ni ng'ato nyalo loso $4 billion. Kamoro orego to ouso mogo, kamoro orego niang' ouso sukari. It is possible ni ng'ato nyalo bedo gi $4 billion. To kuom $4 billion no bende chulo osuru. To kiloso $4 billion ma usuru to kichul, mani jakuo. Nikech de bed ni rego niang' ti uso sukari, KRA biro to kawo usuru kari kanyo. Inyalo nyiso ni kuom higni 20 gi asebedo ka rego niang', asebedo ka rego ta uso mogo, asebedo ka aloso silinda, asebedo ka aloso mafuta mitedo godo. Kuom higni te, higa ka higa asebedo ka chulo usuru machal kama. Inyalo paro mama wan godo e Senate miluongo ni Tabitha Karanja, man gi kambi miluongo ni Keroche. En otimo ande, onyuo kong'o, to higa ka higa kata juma ka juma KRA biro to ka usuru kuome. $4 billion kilose, kendo kilose yo makare, moki kwalo mwandu mar jopiny. Nyiswa ni higa ka higa asebedo ka chulo usuru mar $1 million kata $1 million. Makosa ma yawa gitimo ni gipenjo ni to bende isebedo kichulo usuru. To kiduoko ni ndio, turumo gikanyo. Ana paro ni jowa man kanyo nonengo par matut nikech wach moro nitie mok wadwa lose. Ahinya nyaka sirikal ni ne donji. Ok wadwa wuoye wach mibadhi. Kendo wawuondore ni mibadhi onge Kenya ka. Wan wang'eyo waseneno ripode mabiro kate bunge. Gik madongo matimore counties, gik madongo matimore national government. To kar mondo waked gi mibadhi, pile kichiewo kielo gazet, tiwinjo ni governor moro mane otere do nikech nokawo pes jopiny ogole do. Iwinjo ni jadito moro mane otere do nikech olal gi mwandu jopiny ogole do. Kok wanyal penjo kaka jogi osebedo ka chulo usuru. Nikech okadwa penjo kaka giseloso pesa gi. It is none of our business to ask how they made their money.
Gima duong' ni ka ni loso pesa ni michopo bilion 4 kata milion 800 to osuru ma wan gadier ni katin to nego bed 1/10 10% bende isebedo kichule. Gimoro achiel mane jo od bura ne geno tere mbele od bura ndalo ma ipedho jotend migepe makoro yier gi endi makoro gwel nen wach mar doho minene wachono. To gae mar jomin buche kata dongere luongo ni DPP ntiere moko manogolo kes moko achiel 2 3 manogolo, achiel kuom gin mar Aisha Jumwa mar milion 19. Be notimo marach koso sirikal mokalo ema ne diyo jogi nikech koro negi support ker makoro nestiere sani Dr. William Ruto. Nikech gin mane mbaka giwacho ni gini neno mbaka manoket mane wiwa nikech sirikal ne diyo jogo manochung' gi ndalono ne jalup jatelo. Kiwacho adieri to jatelo modoko ka weche mag yalo buche do DPP nonengo bed ni we tich kaluwore gi gigo mosetimo kuom jumbe 2 mosekalo. Chik mar Kenya omiyo DPP teko ma onge ng'ato manyalo nyise ni DPP yaw bura ne ng'ane. Ana wuon asebedo jakom mar kamati mang'iyo kaka itiyo gi pesa mag counties. Kendo nobedo gi bura gi DPP. Nitie thuolo moko mane wawacho ni DPP county ni Auditor General owacho ni pesa nolal pesa marom kama. Kendo Auditor General osewacho ng'ano manolal gi pesa no. Yaw mastaka ter ng'ani e court mondo oter jogi do mondo koyud ni negi kwelo to twegi. DPP nokwerowa kendo notamore ni katiba ok oyiene ng'ata mar chike. The office of the DPP is independent. Kendo DPP nyalo tero wache do kendo nyalo gole kako hero. Nokete kamano mondo kik bed ni DPP winjo weche moko ni ng'ato kuodho wache tie ite ni okahero Trevor kuro yawne mashtaka. Kama kuro DPP chalo ng'at mayie ni nochune ni mondo ter cases e court. Mane kama nowacho ni yawa jo Kenya asetiyonu asetemo to tamo wanga an koraweyo. The DPP should resign. Kenda ng'eyo ni jo Law Society of Kenya mago kinde ma Kenya ka osenyiso DPP ni nyako gol sababu momiyo osebedo kogolo buche manotere court. King'iyo buche gi to gin mana buche momako jok modok side achiel mar siasa. King'iyo mar Deputy President Gachagua en bilionde mang'eny, chiegni bilion 7 mosekale accounts ge kuom higni 10 nyaka devolution chakre. Ineno ka DPP odogo go break. Kidhi ng'iyo mamoko kata mag governors mamoko ineno ka DPP ogo break. To kimedo gi mano, nyocha nan Mombasa kane governors ne timo induction ne ipuonjo gi governors manyien ipuonjo gi tich. To nadhi kanyo ni mondo Twak kodgi e weche moko modoko ka intergovernmental relations. Deputy President Rigathi Gachagua nobiro. To kano loso no kwedo DCI, no kwedo okwach kich, no kwedo DPP, kendo nyisogi ni okodwa neno ng'at madhi mako governor kata ng'at madhi chando governor e weche mag corruption. Ni dhi mako governor kata dhi mako official mar county e office ne weche mag corruption. En message mane, en ote mane ma Deputy President chiwo. Omiyo kadok kama ni ipenjo cha, to hata paro ni Nurdin Haji ne wan kode gi geno, lakini gigo mosebedo kotimo e jumbe 2-3 mokalogi nyiso ni oonge gi independence kendo oonge gi paro maliw monyalo konyowa kedo gi weche mag mibadhi kwadhi mbele. Kendo kichaki ng'iyo mwandu ma jochung migao nigodo ma ok wan gadieri kaka ne gilosogi, to kwadich gi kaka ne gilosogi, wadich ni to bende gichulo osuru kuomgi. To poni ok wadil gi weche gi Trevor, mibadhi biro bedo part of our lives. Kendo wadhi bedo gi chandruok mang'eny Kenya ka. Seneta, joluo nowacho ngero moro ni ise gweno to ise ogwang'. Nikech samoro ji be wacho ni ento ogai mar jomin buche to pok owuok mar wacho gimomiyo odwaro golo buche go e doho. To waseneno jomoko ka wacho ni koro bura mane dhi e doho koro gidwa gole sana mar Aisha Jumwa. Giwacho ni koro wach mar nek manotimore cha Malini cha koro gidwa wuoyo moko dhi e doho. Samoro ji ema koro bukore joma ne joneno kata witnesses ema koro wacho ni
gicha koro ano kadwa biro wuoye kata gikoro gilokore ni ma ok kama na gima na wacho ogaye mar jomin buche to koro ang' ne tim nang'o ka ji wegi ema koro loko wach joneno wegi witnesses ema koro lokore koro ang' no dhi mbele do to onge gima ji ok dhi chung mondo mi wache ni an nantiere kanyo mae gima notimore. To Trevor, ki go tarubin matin, gima waluongo ni criminal justice system, kama koro itime nonro to itero mastaka ting'ado bura. Wan gi jotugo mopogore. Wan gi ng'at matimo investigation, ma kamoro en DCI kata en EACC. Jogi kosetimo nonro, gin ok gidhi e court. Inyalo paro ka Kinoti ne yware gi Haji, ka Kinoti ne dwa ni mondo ter buche court, nikech Kinoti pache ne pod ne nie katiba machon mane police mane prosecutor. Sani prosecutor en office mopogore. Omiyo kochopo sama koro DPP oyudo file, ma DPP ong'iyo file mobedo gadieri ni ka to nitie makosa motimore kendo ma wach minyalo tere doho ok onyal lokore kendo ni koro fwenyo weche moko manyien kata noneno gimoro manyien. Kamoro bende nyalo timore to kopo ni magi timore ok ne jogo mokwalo gwen, timore ok ne jogo mokwalo chiaye, timore ok ne jogo momayo ng'ato lo ochoro kiewo, to timore ne mana josiasa, jodito, jalup ker, jalno mopuodhi mondo bed jatend chenro mar pur, jalno mopuodhi mondo bed jatend chenro mar public service, jogo mane kamoro opuodhi mondo bed principal secretaries. Nyaki ne ni nitie mila moro kanyo, kendo nyaki ne nitie oyuma moro. Anda bedo mamor. Ing'e ni e piny mar Amerika, Joe Biden nyocha nowacho ni jogo duto te manotwe gi ketho mar bedo gi nyasore ogol gi e jela. Kendo Amerika nogolo dhano 1000 gi wiye. Debed ni Nurdin Haji nyisowa ni janam moro manoyud gi yath aito twe higni 5, kata miyo moro manoyud ka uso changa mondo ochul school fee to twe higni 3. Mage jok modwa golo negi mastaka. To kik bed jogo ma dito, kik bed jogo man gi power Kenya ka nie migolo negi mastaka. Kwa kanyo to koro wadonja ne weche mag counties, Seneta. Higni 10 kapod counties ywaka ni pesa ok biye wang' sa, pesa ok donji, to une senators. Ang'o matimore kae? En wach mane momiyo pesa ok dhi e county kaka onego bene dhi? En nyao maduong' migao mar treasury. Ka wasekalo chik miluongo ni County Allocation of Revenue Act, mapogo pesa e kind counties 47, wapuodho bende gima waluongo ni cash disbursement schedule, manyiso kaka pesa onego dhi e county, kendo en pesa mopog dwe ka dwe, kendo ket tarik, kendo apani en tarik 15-14 mar dwe ka dwe. King'iyo kata Homa Bay kamoro yudo bilion 8, ibiro yudo ni cash disbursement schedule kacha waketo ni dwe mokwongo kamoro $1,600,000, dwe mar 2 $1,400,000, dwe mar 3 $500,000, kaluwore gi plan procurement gi development plan ma county ni godo. Wan kaka wabunge wasekete maber maka kuom adieri counties nonego beni yudo pesa gi e wang' sa. Kata mana katiba wacho ni pesa ma bunge osepuodho ok onego bed ni sirkal mamalo deyo, kendo ok onego bed ni sirkal mamalo deko godo. To kidhi e migao mar National Treasury tiyudo ka nitie samuoyo kendo nitie yom mang'eny. Adieri makende ni pesa michoko mar usuru monego bed ni ema dhi e counties. Kamoro target mar usuru ok wachopi. Maka Treasury oyudo pesa to gidwa ni gikwong gichul godo gope, gidwa ni kwong gitiek godo hola mamoko mane gikawo ka, kata gitiek godo projects mamoko madongo koka gimi counties. Katiba ne wacho ni epok e kind counties to gi sirikal mamalo, sirikende mag gweng' ok onego bed ni hinyore nikech sirikal mamalo pod chiemo. Kamoro wanyalo yie ni pokwa rida ahinya. To gima ber makura neno ni kidhi e counties tiyudo ka nitie governors ma bende nosebedo senators. To kibire senate tiyudo ka nitie senators ma bende osebedo governors. Nyiso ni kaka saa sudo ng'enywa koro chako winjo rem kendo chako neno rem mantie counties, kendo ng'enywa koro chako winjo kendo chako understand yom mane National Treasury.
e juma mwachako ni Trevor kendo ma adwa na wachi mondo kopo nitie governors kata jo county ma winjowa mondo gibed ka ging'eyo ne wasechiwore kaka Senate nitie pesa moro kopogore gi man wasepuodho cha nitie machielo moluongo ni additional allocations chon waluonge ni conditional grants kanye kama pesa mar donors machalo World Bank machalo Danida bire chiegni en mana bilion 7 mapok owuok malo mondo dhi e counties nikech ne waloro bunge kane pok wakalo chikno koro kopogore gi bilion 7 no mane kama bunge ne pok owinjore e kama ne pok okalo lakini bilion 370 counties no nego bedi no se yudo pok margi e higa mokalo kendo e higa makoro wadonje ni makoro wane dwe mar 10 counties no nego bedi ose yudo pok margi kuom dweche 3 mar higa manyien ni to pok yudo en yom koso en pesa ma onge Seneta apana dieri makende en ni pesa onge to onge mar pesa no makosa mwasetimo en ni wasekete siasa wawinjo ka jok ma onengo bed ni nyiso jo Kenya dieri jogo mosebete sirkal kuom higni 10 mosebede cabinet kuom higni 10 mosebede National Security Committee kuom higni 10 mosebede IBEC ma en chenro mar riwo county governments gi national government kuom higni 10 kama ka giwacho ni pesa onge to giwuoyo ka gima Uhuru Kenyatta nodar gi pesa kendo ginywande nyaka Raila Odinga kendo giwacho ni ne giyudo ka ofuko ni nono dero ni nono ni dero ni nono moyieyo ringo to gin e jogo mane ni e dalano gine mane gibede tie dero no gine mane gibede dho dero no na gombo ni mondo ginyis jo Kenya dieri ni kopo ni pesa onge nikech hola manwatimo mar Eurobond mokwongo kendo Eurobond mokwongo ne wakwedo kabisa anyalo paro oyudo kako koyiera e Senate ne watimo maandamano kwa dhi e Central Bank of Kenya kendo noyanywa ndi kendo nogowa ndi kendo nowach ni wan joluo wan jo fitina kendo wan jok madondore kawuono jogo mane yanyowa ema wacho ni Eurobond okelo chandruok nyaka ginyiswa dieri ni pesa onge Kenya ka ok nikech Raila Odinga but nikech wach mar SGR mane wakwedo kendo ne wagoye koko kendo ne watimo maandamano thuolo no kawuono koka gifwenyo ni kare SGR no nokonengo timre kaka notimore no so en adieri ni pesa onge lakini pesa kata debed ni watimo hola jogo makoro wayiere ofisani tijgi maduong en gero uchumi tijgi maduong en timo pok malongo mondo konde duto te mag Kenya ka oyud mwandu ma ae consolidated fund mondo ka giyudo mwandu to gimed chulo suru na chako gi wach mar jodito ka man gi bilion 4 ka bende gichulo suru and yet minewa jo apiko ibed jo and dhok kidhi e chiro nyaka angirom gi tol nyaka chulo suru gi kanyo jo madongo chulo suru jo matindo chulo suru to suru no kosebiro Nairobi tikwale nikech madok katenam kawuono ne ago twak e od bura mar Senate ka wacho ni jogo modak e chula mar Fangano e chula mar Ngiti Takawiri Remba Rusinga Mageta ang'o mosemono sirikal ketonwa feri kaka sirikal oketo feri Likoni kocha en tij sirikal mwan godo sani ni mondo gine ni poko tim maber mondo konde duto te mag Kenya yud pok margi that way wabo bedo gi gimilongo ni productivity to productivity no ema nyuolo usuru to usuru no ema kori nyalo tigodo mondo or pese counties kendo mondo ger godo Kenya to jopiny ng'ini sani ng'iyo kaka jotelo mane od bura makwedo sirikal en chenro mane ma ungo kaka joma kwedo sirikal kata opposition e dho ngere mar ng'iyo ni sirikal ochopo singo mane gimiyo jopiny kendo gidiyo jopiny ahinya nikech koro sani waseneno ka nengo ngima to medo mana idho dhi mana malo to be una tiye od bura ka ok ni wuok sani koro petrol ni malo chiemo ni malo mogo ni malo to negi singo ni gigo bro dok chien un kaka koro joma kwedo sirikal udwa timo nang'o mondo une ni gichopo singo margi i paro na kane podatin kane thuolo moro min mano nyisa na dhi ated kuon nikech ne pod odich kamoro koro nwaringo e jikon Gomera to waolo pie sufria to wapore mogo to wachako dwalo ne wakia ni da kuon kungo yienyo kokipore mogo kokidwalo kokolokore kuon and that is the same thing gi siasa jogi no wacho ni wamigi ndalo 100 e ndalo 30 nyaka ne gikau ne gicham muma kuom ndalo 30 go bech gik moko te osebedo ka idho obed bech mafuta obed bech chak
obed bech sukari, obed bech mkate, obed bech kata weche mag ginene diesel gi paraffin ma jowa tiyo godo kata nam kata ma jowa tiyo godo e taya. Magi osebedo kaidho. King'iyo kata factors, indicators mamoko machalo kata mibadhi, waneno ka gimbeko tol. King'iyo indicators mamoko machalo kata dongruok, ok wane ka gichomo dongruok tir nikech chal ka gima pachgi ni peso nego bed ni dhi ne jogo manogone gi kura. King'iyo kata pok mar tich, waneno ka ok en pok mochomo yo. Iyudo ka pinje moko machalo Kaluo kiloso cabinet kata kigwelo jogo madongo sirikal, ni kamoro kogwel jaluo moro achiel to bendo roma to dhoudi moko tigwelo ji 4, igwelo ji 5. En wach malit. To kamoro ne wawacho ni waweda kuno yieny, kik wachak dwalo kuon kata kapok pi omurore. Neno kogai marwa Raila Amolo Odinga bende osebedo ka ok osewuoyo motegno ahinya e wechegi. Kata wan kaka wabunge pok wawuoyo motegno ahinya e wechegi. Wawacho ni wamigi 100 days and after 100 days wanachaki. Lakini gimaduong' en ni paro moro ni kako ganda wane opposition ok en paro monengo bedni wabedo godo. An kanoyiera, nokoyiera ni mondo abede opposition. Joma bei noyiera ni mondo wadhi wakaw sirikal mamalo. Kendo ne giyiera ka gin gigeno ni Raila Amolo Odinga ne dhi bedo president. Ne ok wadhi manyo kombe mondo wabede opposition. Ne wamanyo kombe mondo wayud access to state resources. Wayud access to state power. Wayud access to state influence mondo wakel godo dongruok thurwa. Gik moko notimore kaka notimore no. Ng'at machielo ema nobedo sworn in kaka president mar Kenya. Pod wan gi lit kendo pod wan gi parruok ni nitie gigo manotimore mane ok kare. To ka en kamano, an seneta mar chama mar ODM. An seneta mar coalition miluongo ni Azimio. Tija sani en soko wang' sirikal man kanyo mondo ti maber. To nitie yore ariyo. Nitie kuonde ma wabiro winjore. To nitie kuonde ma ok wabi winjore. Kama ok wabi winjore en ni sirikal nyisa ni mondo yud dongruok koro nyaka lamwa. Kanyo ok wabi winjore. Ok wabi lamo a political system. To nitie jogo moko mosewuok ka dhi koni. Mana nikech wach miwacho no. Mago ata awuoyo kaka jalno manoyudo kura 400,000 moa Homa Bay. Kendo ang'eyo instructions mane jo Homa Bay omiya. Ok apani kinyalo yiena ni adhi awanya to kuma dhi wenye no to kora lokora ni an odwa charach od ni maber nikech kanyo chiemo nitie. Ka dhi awanya tadhi awanya tang'eyo ni odwa tema doke. Mane gima jaluo ne timo. Kata ka nidhi Kisuma, tidhi Kisuma king'eyo ni dalau emidoke. Ibiro kawo mana mogo, ibiro kawo mana cham moro tidok godo. Omiyo wabodhi Kisuma kendo wabodhi wanyo. To wang'eyo ni odwa en ang'o kako ganda. Ok wabiringo odwa no. An anyalo bedo senator mani opposition. To jo Homa Bay kik kawgi mabolgi e okapu moro ni gin jo opposition. Makoro ok nyal yudo services. Sama gichulo osuru cha, bende nitie ng'ama penji ni ja opposition kata ja sirikal. Sama idwaro services mag sirikal, be nitie ng'ama penji ni in opposition kata government. And so I think gima duong' ma jowa onego ng'e ni wan kaka jotelo wabiro kwedo kendo wabuwuoyo motegno waneno ka gik moko dhi maricho. Ka nitie gik mabeyo, bende pod wabiro mana jiwo. Kopo ni nitie gimoro mani kocha minyalo sum. Kopo ni nitie gimoro kocha mwanyalo wanyo, wanawanyo kendo wanasum, lakini wang'eyo ni nyaka waduoge odwa. Nitie joma penjo ni sani koro ero jaduong' ker Raila Odinga osethagore ne piny ndi higni makadho 20,000, higni makadho mana 25 kakadho kwanza kata 25 okadho kanyo. Un kako jende makoro nie Azimio kata ODM. Upange nang'o koro? En saa mar mondo miune muchung' malo mondo mikwanu koso pod wang'eya wang' Raila Odinga ni mae jatelo makoro jite pod ng'iyo wang'e nyaka sani. Raila Odinga osebedo ogai ma oseriwowa kako ganda kendo oseriwo jo Kenya mang'eny. King'iyo kata map mar Kenya, jogo manogo kura ne chama ma yelo gi jogo manogo kura ne chama coalition marambulu, ibiro yudo ka jo ratonka gin mani dier Kenya kanyo.
to jorambulu to kwako Kenya mang'eny. King'iyo regions ma Kenya, ng'enygi nogocho ne Raila Amolo Odinga maloyo jogo manogocho ne William Ruto. Kamoro jogo manogocho ne William Ruto nogoch ne gi jok mane ni kama tin to ne gi ng'eny. Omiyo Raila Amolo Odinga okalo bedo ogai mar oganda mar Luo kende, en ogai mar Kenya. To kwaduoge piny Luo nikech mane dhok makoro wawacho. E piny Luo Jaramogi Oginga Odinga ne obedo ogai marwa kendo notayowa manyaka nonindo. Bang' mano ne nitie tungri matin. Kane kore paro ni ang' nobed Orengo, ang' nobed Muite, koso ang' nobed kijana wa Malwa. Raila Amolo Odinga nokowene telo e lwete. Kendo king'iyo jogo ma kamoro Jaramogi ne paro ni nyalo telo ne joluo. Raila noken namba 2 kata namba 3, kamoro onyalo bedo namba 4. Raila Amolo Odinga nokedo kendo chia mare, karisma mare to gi courage mare ema nokete makoro bedo ogai mar joluo kendo bedo ogai mar Kenya. Raila Amolo Odinga kapod ngima kendo iketo bende ok inyal wacho ni ng'eny nikech Joe Biden e president mar America kendo pod dok chung kaka president tab mar 2. Ineno ka kingi ma Britain okawo loch ka mbas Raila. Omiyo ok wanyal keto wach ti e wiye. Joma dongo go gin bende gin gi chenro ma gitimo. Chon ka Raila ne pod en young tak niluongo ni koro ne en teko mar lweny, sani en rieko mar lweny. Wan joma tindo wan ema sani wan gi teko. Omiyo pod obiro miyowa guidance kendo pod wabo tiyo kode kendo e tipone kanyo pod wabo ponde. Lakini nitie gigo makoro Raila ok nyal timo ma wan joma tindo em wanyalo timo. Gigo moko nyal timo kuom ranyisi en gigo ma nyaka tim e floor mar bunge. Raila ok nie bunge, ok en e Senate, ok en governor, ok en MCA. Mago koro migawo ma nyaka wamaki. En koro miyowa guidance to wan watimo. Gima osebedo ka hinyowa kaka oganda en samoro kech. Emomiyo nawacho ni kech nyalo keti midhi wany ka ng'ato miyany minu. An akwayo jotelo ma wan godo, ahinya jotelo matindo, nikech ranyisi moro bende ni kae. Kineno jogo madhi chung' ne migawo mar piny owacho, jogo mane wawacho wachgi ka. Kine ng'ani bilion 4, kine ng'ani bilion 800, kine ng'ani bilion 400. Midogi penjri ni to yawa, koso an alamo Nyasaye moro moko nego bena lamo. Ang'o momiyo dhano nigi pesa kama, to ato kamoro aonge go. Kidhi Kaluo, kata de bed ni wuonu nowegi eka 50 mar lo, kata Nyakachu kacha. Nyakachu kacha eka 50 eka achiel kiusi mi yude 70,000 eka to bed itemondi. Koro mondo jokombija obed gi milion 100 omera travel itiyo Nairobi kandi. Ting'eni nitie jok moko ma kamoro ap gi ber kaluwore kuonde mano nyuolgi lo kinduso eka achiel to yudo kata milion 50 kata 100. Jok moko bende hapgi osebedo maber, gisebedo e sirikal, gisebedo ka gimulo pesa mwandu mar jopiny. Gimomiyo akelo ma en ni kit pesa ma joka ni godo keto miluma moro kuom jotelo wetewa. Kendo gin bende koro gigombo ni kumilame Nyasaye milose bilion 4 ni mane kuonego bende gidhiye. Kore maketo gini ka gidhi wanyo to wigi wil gi utegi gi kuma giaye kendo gichako yanyo chien. Wan gosiepe kendo wan gi mbesewa makamoro osewacho ni gidhi tiyo gi William Ruto. There is no problem. Ene makoro chiko puodhe kaka president mar Kenya ka. To ana wacho ni kata de bed ni watiyo kode to wiwa kik wil gi jogo mwawe chien. Jaluo nok dhi Kisuma ma wiye wil gi jogo mano we chien. Jaluo kata ka nodhi go lam ndalo machon. Nodhi Kapango, nogo lam, nomanyo tich to nyaka noduog dala. Kik wadhi mwasiki. To kata kamano nitiere ng'ur moro e ukanyo ni okumiyo joma tindo oteku mar chung' maber. Emomiyo koro gimbe gidwa wuok gidhi kor awanya to gidhi chuth. Nikech okumiyo gi thuolo mar chung' motegno. Jo winjo kata mano yiero jotelo machung' e komiti mopogore opogore. Nitiere ng'ur e iye kanyo, le dama giri no ywak, Babu Owino giri no ywak. Magi ojende ma un go to nokomigi thuolo. Trevor, ing'eni anyiero nikech le dama osiepa to kwongona giga beach. Omiyo ka en ojana to kara nyathi. Babu Owino gini mabendo osiepa noyudo direct nomination. Onge kuma ne gibede gi piem e weche mag nomination mar ODM. Ji osebedo ka wacho ni Raila ok kony joma tindo. Raila osekonyo joma tindo mang'eny.
An kabedo seneta mokwongo ne pod an youth, ne pod an jaiga 30 gi gimoro. Ne Raila omako bada mana yudo ticket against jo siasa mane seasoned. Kendo nitie jogo mane wacho ni jodongo gi mwadwaro, nyithindo gi pod dhogi dung chak. Raila no konya, no mako bada, sani iga 7 ane Senate, kendo Nyasaye pod ogwedha, kendo joma be pod ni koda. King'iyo sigand jotelo mang'eny e piny Luo, ng'enygi ne gin beneficiaries mag generosity mar Raila Amolo Odinga. Gima timore ni ka koro oseting'i malo kamano, to koro ichako paro ni iseromo. Koro imulo gige ni neno ni romo. Koro ifeel ni koro gimoro amora maduong' moyudore onego bed ni imiyi, ma koko miyi tigo koko. Mago timbe nyithindo mokethore. An aparo ni kata de bed ni nok wayudo loch. De wayud loch, di koro wan gi kombe mang'eny kabisa ma ji te do yuto. De wayud loch, kata jogo mwayanyo sani ni nondhogo waka, di koro gine walamo tiendgi, nikech di koro wan gi power. Magi timore kudhi dwar tuduogo maonge ring'o. Kudhi dwar tuduogo maonge ring'o, to nyaka ang' ulweru. Nyaka ang' wach ni ng'ane, in nigo koko sama ne mwanda no pusore moyombowa. This happens every time udhi e yiero to kuyombo. Jogo manu wuotho kodi nyaka ng'ur bedi. To kapa ni shida en Raila Amolo Odinga, shida en wan kaka jotelo, maka moro ne wan gi lek madongo, to lek go kochopo. Waneno ka jogo manu wapiem gode makoro yudogi, to watu wan kanyo. Emomiyo na wacho ni Kenya to kwabi wenegi. Okwabi wacho ni Kenya mar jogo mane sirikal. Kenya marwa waduto te. Kendo kuma gitede cha wanadhiye. Kuma gichieme cha wanadhiye. Lakini wanang'e ni kata kwase chiemo mwayieng' ka piny lil to wadoke utewa. Okay. Seneta ka koro watiyo kang'ono madidwar ni jo dala owinji, jo gwenge wa ma joka Luo makoro parore sani, ang'o madidwar ni giwinji kakin jatelo manie Senate? Ang'eyo ni oganda Luo osebedo ka parore ni to wachom kanye. Oganda Luo osebedo gi parruok mang'eny ni kuom higni te. Ang'o momiyo wane mwasebedo ka wan mbele, to sa asaya mwadhi to kwayud le mwalawni. Nitie gigo mosetimore maber no oganda Luo Kenya ka, mapok otimore ne oganda Luo e pinje mamoko. Wang'eyo no oganda Luo nitie Tanzania, kendo wang'eyo ni gintie Uganda. Ana wuona kendo Uganda kuom joluo makono. Tang'eyo ni riwruok kata solidarity ma jaluo ni godo Kenya ka onge pinje mamoko mawachogo. To mano se konyowa, kendo se ketowa e mesa. Sa asaya migo mbaka mar Kenya, to jaluo bede mesa. Namba wa ok ni malo kaka ne namba wa chalo kan wayudo independence. Kan wayudo independence, jogo mae dhot mar jo Kikuyu ne namba 1 to jaluo ne namba 2. To sani ni kechweche mang'eny mag Kristo kata kitwa moko manwaweyo machalo do, sani yudo ni jaluo namba 4. To kata kamano, onge mbaka magore Kenya ka ma jaluo okosebede because of our solidarity and our unity. Sani kikwane mudho wala e ot. Ang'eyo ni oganda wa mang'eny neno mudho, kendo ji parore ni to Kenya ne chal nade kuom higni 5 kata kagir jachien ni higni 10 kopo ni jaluo ni oko. Gima nyaka koro watim, nyaka wadoge counties, kendo wang'i counties gi wang' ma koro very strict. Counties wa king'iyo gigo monego bedni itime counties, weche machalo pur, weche machalo pi, weche machalo pith, weche machalo chirni kata nderni, mago itimo gi county governments. Sani wadwa ni mondo governors wa otinwa maber, mondo kik jaluo nind kech, mondo kik kech maneno komako pinje mamoko Kenya cha omak piny Luo. Nikech dhano ka nigi chiemo, to dhano nyalo paro maber, kendo dhano nyalo dhi e tich. Dhano ka nigi chiemo, dhano bedo gi chir, kendo dhano bedo gi pride. Omiyo sani wadwa keto e devolution, e counties mondo peso tigoro maber, to e sirikal mamalo bende okwabi wenegi. Nikech pesa magitiyo godo no en usuru moa ir jaomena, en usuru moa ir miyo moro ma jaboya, en usuru moa e dhonembe mathurwa. Omiyo adwa miyo oganda wachir ni kata debed ni wadhi keto the government on toes, kata debed ni wadhi play our role as the opposition, to kwabi wegi ni chiemo ni gitoke to gichame kendgi. Wan bende nyaka wamanyi yo
ma wamany godo chiemo no gi ber mamoko go odogne jodalawa. Ber go gin gik machalo nderni, gin gik machalo ferries e nam, gin gik machalo ports, gin gik machalo tije ne ogandawa, gin gik machalo developments machalo kata universities. Ka Homa Bay Uhuru nomiwa chata mar Tom Mboya University. Wadwa neno ka sirikal keto pesa e gigo. To kata kwa kwecho, kata kwa wanyo, kata kwa dhi Kisuma, wiwa kik wil ni kako oganda. Wan gi odwa, kendo wan gi jatendwa, kendo jatendwa no okwabianyo. Okwabianyo minwa nikech chiemo ber ka jirani. Erokamano Seneta. Honorable Moses Kajwang, mini Seneta ma Homa Bay, wacho ni kata udhi mana wanya to nyaka ipar dala bende chien kiyany. An nyinga Trevor Ombija, jandeng' opanga jonyakach deno nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wabro nenre kendo kiny. Erokamano, unen maber.